Komachielo ni jopuonjre 3 mag Queen of Angels Academy e gwenge mag Turbo e kaunti ma Uasin Gishu owito ngimagi bang' cho sienyore kodgi. Kaluwore kod jalup ruoth e gwenge ma kono Isaac Bet ne oyango masirano kowacho ni chono ne osienyore kaluwore kod koth mapek ma bende osebedo ka chwe e gwengego. Ringre jopuonjrego ne oseter e kar kano ringre jomotho ma Turbo sub county. Saa 1:30 choo ya shule ya Queen of Angels iliyoko hapa Turbo iliweza kuvunjika kama wanafunzi wako ndani, wanafunzi 3, kila mtu alikuwa katika room yake, hiyo toilet ika collapse alafu ikaingia ndani. Tulipojaribu kufika pale kujaribu kuokoa, unfortunately wale wanafunzi 3 walikuwa wamepoteza maisha. Ni wanafunzi wadogo sana, wale wa PP1, PP2, wote ni wasichana. Kwa sasa miili imepelekwa katika hospitali ya sub county ya Turbo, lakini sasa wanapangia kupeleka hizo miili katika nyumba ya kuhifadhi miili ya MTRH kule Eldoret. Jotelo mopogore opogore bende oro ote magi mag lit kod kuyo ne anyuola kod familia mag nyithindo 3 ma bende ne cho osienyore kodgi, kamoting'o jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kanyakla kod gavana mar kaunti ma Uasin Gishu Jonathan Bii. Let me start by, of course, also extending my condolences to the families of our young children who have lost their lives in that unfortunate incident in Turbo. We pray with them and God that God may continue to provide them with strength, especially during these difficult times. Tumekuwa na shida baada ya tunaenda Turbo na tumekuwa na shida asubuhi. Kuna small ECD class, a private school, watoto toilet. So the toilet ilisink na wakaumiza watoto karibu 3. Nasikia walifariki, tunasema pole. Kama county, kama serikali tunasema pole kwa hiyo jamii na hiyo shule, tunasema Mungu awafariji wakati huu. Kwa hivyo tunapenda kufanya kazi, pia tunakumbuka wale kwa maombi.